Migao mar tuke Babu Namwamba wacho ni omor gi tich ma osebedo ka otimo e migao mar tuke gino mawacho ni osekelo dongruok e sekta no. Babu wacho ni osebedo jatend migao didek e pacho ka kendo osetiyo makare. Wacho ni osetiyo sirkande adek koriwo sirkand jatend piny Kenya mar adek Mwai Kibaki, jatend piny Kenya mar ang'wen Uhuru Kenyatta kod sirkand William Ruto ma osetiyo kuom dweche 22. Wacho ni e telo mare sirkand William Ruto oseketo maine golo chike mane keta genga ne piny Kenya e bede tuke mag FIFA, yudo thuolo mar bago tuke AFCON kendo yudo thuolo ne piny Kenya tuge tuke mag World Cup e kin mamoko. Ne owuoyo Meru e kinde nyasi mar Motor Sports Championship mane obagi e mbalariany ma Meru. I believe I've done a fantastic job. I mean, we have revived sports. We got FIFA to lift suspension on football. We have won AFCON. AFCON is coming to Kenya for the first time. See how motorsport is coming back to life. We have taken a team to the World Cup, the FIFA World Cup, for the first time in Kenyan history. So there are success stories all over the place. But at the end of the day, it's up to the president to decide how he wishes to move forward from this point. And at the end of the day, what matters is not our individual interests. It is what is in the best interest of Kenya.